Yudmae tuak marowere. Just start with what you have, you'll get what you don't have. Kikelunu kod jolony mohero. Stella Brenda, Lin Ramogi, toko DJ Kolo Embak Ndalo. Wuok tich nyaka tich abich, saboro odiochieng'. You know I like it. Nyako Ramogi tedo wang' ni okelo wanyaka e nam lolwe. Aseketo chumvi, koro kadwa chumvi kendo. Suya mar chiemo mamit ma watedo e chenro ni biro goli kamoro ma intie Kisumu koda ka counties mamoko. Kik ibed mabor kata matin. Mane ga chwere maber. Ni mar jotedo ma watedo godo gin jotedo matene koda ka manyasani. Duto mayudore mana e chenro ni mar tedo gi chiemo. Tedo gi chiemo, tich adek ka tich adek, saa 2 mar okinyi. Nyako Ramogi juang mana kaka ne wa lieko ni wakao mana yueo machuok kendo ka waduogo sani wami mana chenro madhi nyime e mbaka romo. Wadhi nyaka Bomas of Kenya we wawinja ne gima dhi nyime kanyo kwa Mwangi Wairia loso kod jofwambo. Contenders, they want to complain after they have been leaked. Nobody is saying that there is no register. It's fraud. The register will be availed on 9th. Nobody is saying that they have no signatures to compare with. Those people are betting to fraud because they have not been affected. Because for them, hata sawa ziangaliwi. Mimi nikikupatia signatures ambazo zimetosha, wewe uende uweke mahali zibiwe pengine usiku, you go and look for an abstract. Go to DCI report. Because we are not joint custodians. Wewe ni wewe umeweka. Kama tungeweka na wewe, ndivyo. You cannot go to the bank today and deposit 10 million Kenya shillings and you are given a deposit slip. And then after 1 week, the bank is telling you what you deposited was 2 million. Ati kwa sababu wakiweka kwa store yao, sijui walifanya nini. You cannot. It cannot work like that. You know, they have underestimated our intelligence. And they want everything to coalesce allowed two forces. Because that's how the election can be managed. I can tell you, I have people saying they want to reduce those people to a minimum of 6. Okay, so who are these people exactly? Do you have a problem with the IGC or do you believe that's possible? No, here there must be very serious forces. I can tell you. I have told you the point is that no Kikuyu should feature. No Kikuyu should feature in the finals. No Kikuyu who has a coast cut appeal should feature in the finals. And that is what they are trying to implement. And we know these things. So I've said I'm pursuing this to the end. This is a democratic state. We are not going to allow it to continue. Reforms on how this general election should be conducted should start now. It should start now. We must. Nyako Ramogi juang maneloso kanyo kawuok Bomas of Kenya mano Mwangi Wairia. Mabende no gai mar duon bura mar Usawa Party. Usawa kwa wote party. Mabende nyaka sani ene governor ma county no ma Muranga. Nyako Ramogi juang en achiel kuom jodito bende mosebedo kachiwo sir ne jochunge kombe mopogore ka sani ne chiwo mana ler ne jofwambo ni gima nitiere nyaka sani en ikruok makare dwarore ka otelo ne yiero maduong' madhi timore dwe mar 8 tarik 9. Mago kod mathoth ni mane Ramogi TV ka chenden mar mbako romo chal mar fwambo wadhi nyaka kaunti ma Kisumu. Millicent Adhiambo oyawore Kisumu chiew nade to gin weche mage ma uluonwa okinyi ma kawuono. Aneno ka chieng' biro to lale kaunti ma Kisumu kanyo. Miwane chal mar wach kowuok Kisumu. Pero kamana inya Cleophas achio maber ageno ni un bende urio maber e studio kanyo nyaka numonde chakre saa 12 ka bende umiowa weche kendo puonjoru kod oganda giethulo niendi e county ma Kisumu kainde neno ka bende piny oruma kare gokinyi no chako kako ngich lakini giethulo niendi to chieng' temo minyo marach ka ateri achiel kachiel e gigo mabende waluwo do chieng' makawuono
en ni gi thuolo ni endi kaka wang'eyo ni odong' mana ndalo matin to yiero maduong' kayo e pacho kandi kendo oganda ikore mondo mi ginyal luto ombulu kochopo kanyo tarik 9 dwe mar 8. Kanyo bende wayudo ni jochung' mopogore opogore manigi geno mar chopo laro kombe magigeto chop tarik mar luto ombulu no endi gi thuolo ni endi larore kod yudo puoth kokalo kuom duol mochung' ne yiero mano IEBC ka bende e kaunti ma Kisumu kaendi ndalo 3 mokadho chakre nyoro odiochieng' ma kawuono kod kiny oganda goeko kata jochung' malaro kom mar seneta emano ketne thuolo ni endi mar puodhore kokalo kuom duono mar IEBC ka bende wayudo ni gi thuolo ni endi owinjo beni ne gisebedo ka gichopo e kar tiegruok kaendi mar Tomboya Labour College ma bende ka warito gi kwago dach kaendi mondo mi wanyal yudo ni to odiochieng' ma kawuono ji adi ma inyalo puodhi nikech wayudo no ketnegi ni thuolo mar ndalo 3 owinjo bed ni giduto gisechopo kaendi to kaka nwachopo kaendi to wayudo ni onge jogo ma bende osechopo ka bende kaunti ma Kisumu kaendi tok ka osetiek puodh jogo malaro kombe mag seneta ibro dhi kamano ka idhie mag women rep governor kachiel kod jogo mabende laro kombe kata geto kombe mag tend alensi ka bende kopogore kod weche siasa kata weche mag puodho jochung' wadhi achiel kachiel kam bende kang'oromo kanyo sa 6 riwruok mabende maok mar piny owacho maongere kaka Nyando Development for Environmental Conservation ma ongere kaka Nyadek komakore kod mbalariany ma New England ma bende en mbalariany mang'iyo weche machiegni kod rita alwora dhi chopo e boma ma Kisumu kaendi kuma bende gidhi chako gitimo ler e kuonde dak ma ongore mayudore boma ma Kisumu kaendi ka gichako kod Manyata gidhi Obunga gidhi Nyalenda gidhi kuonde mopogore opogore slums duto kata kuonde mayuto ji ni piny ma bende gidhi time ler ka gipuonjo oganda kaka inyal rit alwora kata obedo ni gidak kuonde ma ongore kamano ka kamano Cleophas to gimago gi weche ma ang' tucho pod ang' wanyakelonu ka ngochopo kanyo sechewa mag migago kagi kacha ang'ich welo kod oimore ka kamano taduoko ni oporo e studio mondo idhi nyime kod kelo twak kod puonj makare e sechewa mawan kod mbaka oromo e studio wa kanyo mana kamano Millicent dhiambo kaunti kaunti ma Kisumu Tomboya kanyo ka welo ang'o chopo ang'imiwa ler mathoth ridri Nyalenda kanyo be yonanga mana tok Tomboya kanyo mondo imiwa pachgi kotere kod gigo duto matimore kamanero kamano ahinya Millicent ang'o duogo kuomi weche manyien mang'wachoko kanyo koromo sa 7 mag migago kagi kacha mar sa 10 kache komano mar ameny piny odhiyo makawuono kod mano mar oimore oriti masani Millicent ang'o duogo iri bende thuolo mabiro kamachielo nyakora Ramogi jwang' warangane gigo mosebedo ka timore e mbui an ka kod nyawadwa Sharon Ong'ao ji ntiere e mbui kata kendo gichiwo paro mopogore opogore mana ka sani nyalo mana miyowa chal mar wach iwinjo kaka ikruok osebedo kanyo ne yiero are ne weche gite chakre Sharon Ong'ao miwa modong' e chenro mar mbaka oromo okinyi makawuono Ero kama na inya Cleophas nyakoro Ramogi jwang' par ni chenro makama pod dhi nyime nyaka sa 5 mar onyango wasetudre gi Millicent wasemol nyaka e karomo mar Bomas wawinjo kanyo mano mana en mano governor mana loso kanyo mabende mano Mwangi wa area mabende dwaro bedo jatend piny Kenya katika mano pod puoth makamano pod dhi nyime e kar boma kata mna e karomo mar Bomas mantiere buore Nairobi Kopogore gi manya kwa Ramogi jwang' pod walidho ni mana moko kuom weche mabende nitiere mbui mar Citizen Digital App mana kaka pile ka mar mondo mi idwar weche makama weche mabende much e kor gwenge mopogore opogore ma e mbui ma winjore nego bede ni ibedo godo kata kamano we wang'e piny mar Amerika to wachang'o jatend piny mar Amerika mano Joe Biden bende nochopo e school mantiere e gwenge mag Texas mabende masira notimre ka bende wang'e ni masira makamano notimre chieng' tich 2 mar juma mokadho kama bende nyithindo madirom 19 nochiel gi magina koriwore gi jopuonje maggi 2 koro Joe Biden kanyakla kod mikai mokwongo mar Amerika mano
Jill Biden. Nochopo yange skul makamano mar ng'iewo chal mar skul makamano kabe nagi chopo mar mondo mi gichiw mos ne anyuola mabende nolalo nyithindgi e masira makamano. Mano pod en wach mabende pod omako piny mangima bang' masira makamano ne timre. Kopogore gi manya kwa Ramogi bende wachopo mbui mar Twitter. Waneni mbui mar Twitter okinyi makawuono gin weche mage mabende trend okinyi makawuono. Okinyi makawuono mana kaka naselero ni Bamo ngere kaka alchemist, kar math mongere kaka alchemist mantiere buore Nairobi ka, mabende gisani koro wachre ni ntiere akwede mag jorotenge ma pod trend kanyo. Kidwaro neno matut kata mana mathoth ma e video tipo mabende koro wachre, mane tipo mabende ineno e TV ni kanyo mabende wachre ni jino riedo mago customers mag alchemist bar negi riedo mar mondo bi gidonje magawa makamano. Kata kamano nitiere achiel kuom jorotenge mantiere toke kanyo, ineno kanyo ka nitiere jorochere mbele kanyo. Koro wachre ni nitiere achiel kuom bouncers mabende nowuok mar gole e line kama ne nitiere, kama bende nopango e tok joma to nawach ni jorangi mopogore mago gin wazunge kanyo. Koro mano pod en achiedh nade mabende pod nitiere kanyo. Kidonje mbui mari mar Twitter ibiro mana somo moko kuom pach oganda mabende koro na gidonjo ne magawa mar alchemist. To magawa no ken okang' mokwongo mabende koro pod idonjone higa mar 2018 bende magawa no nodonjone gi nyadendi moro mabende nawacho ni ne omuone bedo e achiel kuom kombe ka bende liekre ni kombe makamago noket tenge ne jorochere mar mondo mi obede. Mano pod en wach malich ahinya. Kidonje mbui mar Twitter ibiro neno weche mabende timre. Kwadhi koni Twitter bende pod ntiere thoth weche mabende pod trend okinyi makawuono. Kichako gi mande motivation kidok nyaka piny. Wang'eni odirani bende weche mag tuke no timre. Tuke bende kopogre gi weche mag tuke bende waneno kata mana weche mag siasa mabende pod ntiere kanyo. Koro momorie trending skyndi idonje mbui mar Twitter mar mondo mi ine. Kopogre gi manya kwa Ramogi kanyo bende makelo wae giko mar chal mar fwambo okinyi makawuono. Chenro makamanya kwa Ramogi pod dhi nyime nyaka saa 5 mar onyango. Gisane kene iwacha ng'we mbui. Joyce Oduora kene giwacha ng'we mbui kanyo mar Facebook kama bende parni wantiere achiel kachiel. Kapok Joyce onyisowa weche mabende nyaka Ramogi indiko nwa e mbui magwa okinyi makawuono we wakaw yweyo matin. Koka mano chenro mar mbaka oromo pod dhi nyime. Kinde ma wantie sani, chal mar ngima osebedo achiel kuom ratiro mar dhano. Koro mabor, imedo kilo 10, nikech kimedo kilo, timedo bor. Omiyo wanuoyo kendo watimo nonro matut kaka inyalo rit ngima. Sani giwacho ni 32% of population e Kenya ka nigi tuo depression. Nikech geng'o ber moloyo thiedho. Kik wajoma mine watigi antibiotics kuponi laktar okondiko ni. Kikelo ni kod jalony marwa Ruth Otieno. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 mamidhiambo. Pok gunde ng'eny nikech imedo fweny gi piny maru. Interest no kod neno gik moko kaka di YouTube, gi jogoro moko be ka ineno kaka igoro. Wantiere koda sunga kaluwore koda kit pok mantiere e aluora marwa. Ji oseng'e value mar tijwa. Chon ji ne paro ni law mowuok oko ber bolo law motwang' ka. Wafwenyogi kendo wamiyogi thuolo mar nyisruok. Nitie jok mane industry mosebede industry for so long. Los kodgi penjgi ni adwa loso gini talose nade. Kik yie mar pok kod talanta bayi chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi e TV mar Ramogi kitayo kod an Sharon Ong'ao. Chieng' nyasi mar Madaraka tarik 1 dwe mar 6 higa 2022. Odhi bedo rakruok e kind timbe ariyo madongo kendo machon mag adhula e piny Kenya. Gor Mahia biro rakore gi AFC Leopards achiel kachiel kochako saa 9 koa Nyayo Stadium.
Kaito chieng' Jumapil tarik 5 dwe mar 6 dhi bedo rakruok e kind timbe ariyo, Gor Mahia FC gi Nzoia Sugar. Achiel kachiel koa Kasarani Stadium chakre saa 9. Yud lendo ni achiel kachiel kokalo e Ramogi TV, Citizen Digital kod View Sasa. Powered by Shabiki.com. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajuang kamoro amora ma intiere mar mondo mi wadhi kod mi chala mar weche chendo mar mbako romo. Adwa kawo thuolo makende mar somo moko kuom ote ma bende useoronwa e Facebook page marwa kama